Mama nyingi en ng'a? Veronica Wino Maget. Okay. Veronica en community health promoter e area Masega. Koro Kagonya Kobondo. Okay. Koro Veronica dwa gonwa stoche kaka tuo mare nochakre. Koro mama nyiswa ni to tuo ni nochakre higa mane? 2018. 2018. Nochakre e yo mane? Nochakore kaka ne an gi shida mar ogucha rama. Tienda rewre kama. Okay. To chieth ne chako nade? Chieth nachako Sega Mission. Abedo referred to Busia. Busia otimna x-ray. To onge gima ne iwachonaga ni iyudo ga arthritis. Okay. Koro namuonyo ga yien mag arthritis. Amuonyo yien to tamore. Koro ne en ga na on and off. Tawuotho go matin tin. Koro kanochopo 2019 tawuok nadhi puodho. Nadhi ng'wete. Papa kogucho goya goya dichiel ni. Koro aduogo kaeri go ka yani aduong'ora mana kama. Koro kanaduong'ora kanachopo tanindo. Koro ok nanyal dhi mabor. After 1 week tachung' nawuok oko koro kasenindo. Tapodho. Koro kanyo ema nene koro ogucha owere awera koro flat. Koro en ng'wech. Koro oduogo ka e Sega Mission ka jogo opima. To oyudo ni mani koro ok nyalre. Refer Siaya. Okay. Koro from Siaya kanyo otimna CT scan. Wang'no ogucha nowere kabisa ma onge alternative. Matiende oguchi maanisha ni gine spine. Spine. Okay. Spine nowere. Koro owere ne en gap maduong'. Koro wachna ni mani nyaka anindo achiel to duoka. Koduoka to wacha ni koro mani abedo referred to Eldoret. Eldoret referral. Okay. But koro kaka ne wachopo Eldoret nene tek nikech nyaka nene watim coordination gi daktari moro. Koro ne wamanyo ga daktari to ok wayudo. Ae gima ber Nyasaye nene kanene jo daktache kaka kane oseng'e ni an health promoter ni. To goyona simu to nyisa ni Veronica wadwa rango ni kibro teri Russia onego bed ni iteri Russia. To Russia ok bi konyi nikech wang'eyo. Result ok dhi duogo piyo piyo. Koro mari ni nitie daktari moro modwa tudi koda Kakamega. Magin mane gitimo na arrangement. Bogola ka. Bowach ni arang 30,000. Borang 30,000 gigola ka gi ambulance. Gibiro gi yo mag ambulance. Gitera Kakamega. Koro Kakamega ne ema notimna operation mar spine. Okay. Kanosetimna operation. Ayo giduoka gi ambulance nyaka ka. Koro dhi adhiya kamano. Kendo kanotiemo 1 month. 1 month. To kendo wachako ginene. Kendo tienda ni. Mane rama gani. Kendo chako kelo shida. Kendo ugochne daktari mar Russia. Kendo chako duoko timno operation. Mar spine notimna Kakamega. Moro ni mar tienda ni otimna Kisumu. Okay. Russia. Koro Russia tieko 2 weeks after operation. Aya duogo kendo chako duoka. Koro ne an ng'at mane iloko galo. Koro magi nene oduogo motho flat. Koro koni ngima. Koni otho. From ka otho kama. Koni otho to magi to ngima. Koro nene iloka ga aloka. Koro mae en adhola to mae en spine be an gi shida. Koro nanindo ga one side. Nitie gi ng'ama ni rangi kaka caregiver? Caregivers ne an go. Okay. Wuon nyithindo gi. Family ni to. Family na ema nene koro shughulika koda. Koro dhi adhiya kamano. Koro en chieth ma koro dressing. Kanosetimna operation to duoko. Nitimo na mana dressing. Dressing notim for 3 good years. From daktari ne owuok matibabu. Kinyi to biro timo na dressing to. Matibabu hospital. Koro nanindo kosegola to ipiela ka mattress. Anindo kamano tiloka kamano to lach. Kaka bet ok di control. Control. Koro napenjo daktari wacho ni spine kosebedo gi problem. To mano obvious. Affect ga. Koro break mara ne ochopo. Ng'ama ne layo to koro
anena keep on changing ginenego kamano kamano. Ero dhi adhiya kamano nyaka 5 years. 5 years. Koro nene en gima nene koro weni nyaka koro itera ng'ama ni osiptal tidwoka kamano. Osiptal to nyaka dala. Koro ane koro chopo kama koro chako puonja bet. Spine ochako aneno ka lach ogik. Spine ochako tudore. Oduogo kare. Oduogo koro kare. Koro neno nan ginene magi to koro neno bedo paralyzed. Koro kanyal chung'. Koro kae ema notwena ga yath moro kanyo gurna kama. Koro kane wadhi ga Busia tiwacho ni mondo ogurna yath manyalo ka temo chung' matin tin. Ero dhi adhiya kamano chieng' moro apoka obiro apoka chako chung'. Kane ne wadhi Busia koro wach ni tienda ni idhi ng'adi kuro. Ketona moko mag plastic. To awachone ni buto kaka ber. Kane ne waduogo koro daktari owacho ni bende kanyal timo nikech wound cha no affect ginene bone. Koro onyalo chopo kama onyalo towo gino koro wind up ni koro ng'ade. Koro nowacho ni kosekuo koro duoka. Nyasaye notimo maber okuo. Po kachako hara koro achako chung' koro atatra matin tin. Kane oduoka kasechako chung' owachna ni koro abed gi ginene gi. Orangna walking frame. Walking frame cha bende nokelna koro achako atatra koda matin tin. Ai giwacho ni walking frame no biro miyo abiro bend. Koro luwore kod age. Mano ng'amo bend pod onego bedni ok onego bed ni sani anyalo ga bend da. Koro gino nyalo dware kod joma aged. Koro ginene